Jatend piny Kenya William Ruto oyango ni oikore ne twak malach gi jo Kenya ewi chenro mag manyo kwe kod achiel mar oganda ewi weche ma osebedo ka kelo liet e Thurkai koloso Lolgurian ne kaunti ma Narok e kinde alam ma Jumapil. Jatend piny oluwo ni ng'anyo ma osebedo e Thurka nyiso oganda jo Kenya ni nitiere kod siso mar keto kenge manyien ewi kaka itayo chenro mag piny Kenya. Ruto bende onyiso geno kod kweth mar ji 100 mochuogi mondo mi ota chenro mag lokruok ne chopo kenge mag keto Kenya e opara makare. Ruto bende olero ne sirikal medo keto kenge mag twak e kind sirikal kod jopiny obed achiel kuom mise ma itayo godo piny Kenya. I am sure this nation is going to change because we are taking the right steps, we are moving in the right direction, we have taken the right trajectory, and we are going to make sure that this nation becomes a great nation called Kenya. Ile mina wauliza, zile changamoto ziko katika taifa letu, kwa pamoja, kwa kuungana, kwa kushirikiana, tutazitatua na Kenya itasonga mbele. Na msikuwe na wasiwasi. Haya mambo mnaona haya ni safari ya kubadilisha Kenya. Kwa sababu Kenya hii imekwamishwa siku nyingi kwa sababu ya sisi kukosa kuamua yale mambo ambayo yatakayobadilisha Kenya yetu. Wametuchagua na tumewashikilia nyinyi na tunataka tu kuwaelezea nyinyi serikali yetu ya juu na ya chini tutaendelea kuwafanyia kazi pahali ambapo sisi tutaweza.